nyalo bedo mana moromo. Kata kamano mede malo nyaka 1,100. 10,000 to gi economy masani kit ngima ma ji odak e sani 10,000 no tin kabisa nikech magi jok ma gigegi mag ot te ne ulo ting'o. Obed uniform, obed buge, obed documents te piyando ting'o. Koro magi jok ma dhi chako from zero. Asto atemo ng'iye gi angolo mar ni jogi dwa wuok kama gintie kama gi joteni. Gidwa dhi chako manyo ot afresh ma gichul ma gichak ni nyithindo dwa dok e skul nadi, idwa twang'o uniform, nyithindo gi pod nyaka chiem, sibtende pod nyaka itergi, okang' ni wach ni koro thieth en nono koro idhi adhiya, pod ibo dwaro fare, koro 10,000 to tin kabisa nikech ing'iyo the prevailing circumstances. Asto as a preventive measure, wasewacho ni oula en gima, it is a disaster. Oben gima pod nya timore, pod waneno kilando ni kodhni to pod nya medo chwe. Ng'ato ka dwa dhi manyo ot, okang' nodog kama nodake cha. Matiende ni kata kit ngima modhi dake nyaka bed ni koro dhi lokore. Dhi chuno no many ot in a totally different environment mondo kik kendo chak bed ni nitie chieng' moula kendo botimre kendo boyudre this circumstance. Koro apani it should be a concerted effort, both kaka serikal wacho ni chiwo mago maginya yudo. What is the county government doing? Nikech pile ka pile wang'e ni budgeting, every county government kata serikal mora mora niga gi a percentage, akiane nga 2% mar giketo kando mar disaster management. Ng'eny no, most of the time ka disaster moro okotimore, pesa ni pod ok tiga godo. Kanyo multi agency cha ka emonigo bedni ji wacho ni Red Cross omiyowa ma, serikal malo omiyowa ma, county government ma Nairobi kata county government ma Kisumu, mano ni jok mabedo affected kata Ahero gini, pesa mane ma gin go, so that obed ni en joint efforts. Maka serikal wacho ni 10,000, mano serikal mamalo wacho ni 10,000. What are these other bodies doing mondo gine ni jogi? It need not be in terms of pesa. Ng'ato nye wacho ni waseneno ka Jo-Kenya kindete wabiro ga together schema weche makama midhier ni makama makowa tino ga ka nitie pay bills mosegol, nitie jok ma donate lewni, bedding, nitie jok ma donate ginya yudo. It is that concerted effort mabo miyo jogi dog ma gibed settled mondo giyud kaka gichaka fresh nikech kuom adiera to kwanya wacho ni kata 1,100 no oromo mondo giyud ngima gi chabak lalo sebede. Koro wane kaka waduoko gi giyud kaka gichako. It is that kick start off. Koro kikwacho ni 10,000 tin kata 10,000 ng'eny, 1,100 tin, nitie ng'at midhi mi 1,100 to ting ma en godo is more than 1,100 no, to nitie ng'at midhi mi 10,000 ni tene na ng'at achiel no kende en odhi manyo kaka ochulo ot to ochako dok mako maintain. Victor bende wacho ni 10,000 ni kata obedo ni serikal nokung'iso ni bro bed ka ichiwe one off kosi bro bed kichiwe dwe ka dwe nikech wang'eyo ni en midhiero ma jogo nitiere godo to gibo bedo ka gidak kode kata mar mondo mi koro gi settle mar mondo mi ngima mar gi odoga